Oimore nyikwara Mugi, erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi sa ochopo koro Nyasaye oyieno ochopo e chenro mar Oimore sani sa 3 ka wantiere ka gi Liz Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. Jo-Kenya makwan gi hao milion 2 nigi midhiero mar kech kaluwore gi lal mar koth ma okelo oro e moko kuom gwenge. We have seen elections has become a cancerous issue in East Africa, from Tanzania, and now we're going to Uganda in January, and back to Kenya in 2027. Riwruok makedo ne ratich oganda oyango ni yiero madundo nyocha ok otim e yor ratiro kod adieri. Tend riwruok jodong Luo obedo gi lalruok e wi siasa, telo kod dongruok makaluo, kendo yiero Injinia Philip Okundi ne nono wach mar tero kambi nuclear Siaya. Erokamano, dwer winjo pachi 2-3-6-0 kaka inyalo yudo. Waluoro nitiere ni kwan joma dhi koso chiemo moromo e pacho kaendi nyalo biro idho nyaka 2.1 kochopo dwe mokwongo higa manyien kaluwore kod lal mar kodh opon ma higani. Maendi en kaluwore kod ripot mogol kod duol marango weche mag oro malero ni kaunti ma Mandera ni kama rachie moloyo. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Lo mabarore, cham matuo, auche matuo, ranyisi ma koth moleo nenore e thoth gwenge ma pacho ka, ahinya gwenge mongoro. Kaluwore gi duol mochung'ne weche ore pacho kamano NDMA, liet mar leo mar koth opon osechako nenore e thoth counties ma pacho ka, ahinya mago mongoro. NDMA lero ni dwe mar 11 mahinyo bedo chuny koth opon osebedo motuo kur e thoth counties ma pacho ka. Kaunti ma Mandera ema ni kama rach moloyo kaluwore kod oro makamano. Counties mamoko 9 ni kama rach ka counties 11 to iwacho ni kod oro magiyudo ga higa ka higa. Ewi mano, NDMA koro ni kwan joma kech oheo nyalo biro idho nyaka ji 2.1 kachop dwe mar 1 higa manyien kowuok e ji 1.8 modenyo sani e gwenge ma oro okwako. Mokuom counties madwaro kony mar chiemo mapiyo ting'o Turkana, Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Kajiado, Baringo, Samburu, Tana River e kin mamoko. Okenge oseketi mag temo reso counties mani kama rach, masani gin 23 kamoting'o nonro makinde ka kinde ne achiedh nade mabiro gi oro. Koro ote motenore kod ranyisi mag oro ne gwenge mang'ao, kitiyo kod redio mag oganda kod yore mamoko. Nywako ne loso report e wi chal mar lwasi kod manyo menda gi mwandu ma inyalo tigodo e reso joma oro hinyo ngimagi. Magi timore kinde maduol mochung'ne kor lwasi lando ni ndalo 6 mabiro dhi bedo motuo e thoth gwenge ma pacho ka, kaluwore gi nok mar koth, kama na gwenge manok ema nyalo yudo koth makidam e alwora mar Masawa, Imbo, Hoho mar Okak, alwora mar Nam Lolwe, Nam Chumbi e kin mamoko. Simfros Okinda, Ramogi TV. Duol makedo ni ratich oganda pacho kae KNCHR owacho ni yiero madundo manyocha obagi e pacho kaendi ne ok otim e yo maler. Maendi kaluwore ni nitiere kuonde luto ombulu 2 mane ok omigi kata thuolo mar rango kaka chenro mar yiero itayo. Ifinyakidi lero no wachni. En lipot manonro motim kindwe mar 12 higa 2024 kod dwe mar 12 higani. Lipot monyiso chal mar ratich oganda pachoka ahinya to rochruok mar ratiro makamano e kinde ng'anyo ma dwe mar 6 kod 7 higa mokalo gi higani. Kaluwore gi duol mochung'ne rango ratich oganda, Kenya National Commission on Human Rights ne gifwenyo ji 57 manonegi, ji 15 manondhi kendo lal godo, ji 661 manoyudo hinyruok kod kwan ji 149 manomaki ataro mar chik. Tend KNCHR bende owacho ni yiero madundo manotim pachoka e kuonde chung' od bura mopogore opogore kod kaunti ma Baringo nokotim e yor ler, mani nitie kuonde luto ombulu manokoyiene gidonje marango kaka itayo chenro. The commission monitored these by-elections and they were kept out of 2 tallying centers, Chicago Primary School in Mbeere North and Mumboni North Ward. They were kept out of those tallying centers, and therefore we cannot make a decision on whether the elections were free and fair because we were denied entry. Gin mana jo apisa kende mane tamo wadonjo nikech mtokni wa gin mtokni mag sirikal. Ne nitiere kata jopiny mane dino yo
monde kik jo sirikal donji. Jo IBC nitie kaka onego giti monde jo apisa jo sirikal gi jo piny ong'eni jo sirikal koka wan jo Kenya National Commission on Human Rights wantiere gi tich mar monitor by elections. Waneno ka itiyo gi jonjorego ma gin very violent, gi intimidate ji, gi harass ji, nitiere bribery, ng'eyo open bribery ma tamo kata ji mondo odhi go kura. Nitiere kuonde mane wadhie ma youth nok dhi kata go kura nikech ka gidhi ne giluor ni ibro kawgi ni gimbe gin jonjorego. Bende nonro margi ofwenyo ni ji 3 nowito ngimagi e kinde yierono. Ji 2 nowito ngimagi e kachung'od bura ma Kasipul, ka ng'ato achiel nowito ngimane e gwenge ma Kabuchai. Kaluwore gi jakom KNCHR Clarissa Oganga, lweny manonenore e kinde yiero ma adundo chiwo ranyisi kaka yiero ma higa 2027 nyalo bedo, ponono ni duol matayo yiero IEBC ok oketo okenge makare. 2027 ok dhi bedo maber nikech koka wawacho ni luore gi gik mane waneno, ok wanyalo wacho ni the elections were fully free and fair. In some of the counties nitiere kuonde moko mane elections odhi maber, but nitiere counties ma constituencies mane wa document Kasipul gi Mbeere North gi Kariobangi MCA post emane waneno ni odhi marach ahinya. Dwaro mar KNCHR koro en mondo tendo obila kod duol marango tije obila IPOA otim nonro mapiyo maneno ni jogo manoyudo hinyruok kod lal oyudo ratiro. The commission further calls on the Inspector General to expedite investigations into the killings and to bring the perpetrators to book. The Commission also calls on IPOA, that's the Independent Policing and Oversight Authority, to expedite investigations into enforced disappearances, torture, and the deaths of citizens in custody, and recommend charges against officers accused of extrajudicial killings. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Lipot mar riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Civicus oyango jofuambo kaka jogo ma igeto kod sirikal kokalo meko kaka okang' mar thiro duond oganda kata malo 80 mar jodak e Afrika odak kod luoro mar chiwo duondgi e weche magin go kod ng'ur. Cynthia Onyango miyo ripot mar Civicus ma yango chal ratich oganda e pinje Afrika. Riwruok mar Civicus marango chal mar thuolo moganda yudo e jiwo twak e weche machando chuny jopiny. Nyiso luoro ni pinje Afrika ochomo bugo matut kaluwore kod medruok mar okenge mathiro duond oganda e konde duto mag pinje Afrika. E lipot makende moketi ayanga tinende nyiso ni meko, ndicho kod monjo ute fwambo kaachiel kod jofwambo otelo e moko kuom okenge matend pinje Afrika tiyogo e thiro duond oganda. What we are calling detention of journalists, detention of human rights defenders, attacks on journalists, excessive force during protests, and detention of protesters. And from my analysis in the context of Kenya, who are the key perpetrators? Of course, it is the presidency, assisted by the police, Kenya Revenue Authority, Communication Authority of Kenya, among others. Civicus yango ni pinje 33 mag Afrika nothiro ratich jofwambo e higani ka piny Somalia kende dwe mar 1 nyaka 5 higani ten piny no nomako jofwambo 46 kendo 2 nondhi kaka nonenore e piny Democratic Republic of Congo. Meko mar jopiny bende ne onenore e pinje 19 mag Afrika e kinde timo ng'anyo ka ji maromo 1,500 nomaki e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z pachoka e kinde dwe mar 6 kod 7 higani kendo moko kuomgi nomaknegi buche mag njore magere doho ataro mar chik. Lipod Civicus bende onyiso luoro e medruok mar meko mar jokedne ratich oganda ka pinje maromo 25 Afrika nonyiso kethruok ratich jokedne ratich oganda kaka nonenore piny Guinea kod Togo. Kaluwore kod lipot mar Civicus, teko mathoth nonenore e kinde ng'anyo mar jopiny e pinje Afrika ma ok tin e 20 ka piny Madagascar obila notiyo kod teko mathoth manokelo tho mar ji 22 ka ji mohewo 100 noyudo hinyruok. Piny Angola e kinde ng'anyo mar dwe mar 7 higani ji maromo 1,500 nomaki, ji 30 nonegi ka ji 277 noyudo hinyruok. Riwruog Civicus onyiso luoro ni atamalo 80 mag jodak e pinje Afrika othir duondgi kokalo okenge mikawo kod ten pinjego ka nyaka sani
Pinje ariyo kende Afrika magin Cape Verde kod Sao Tome and Principe ema chiwo thuolo ne jopiny mondo chiw pachgi e weche machandogi ka modong' thiro duond jopiny e okang' makelo luoro. So many journalists have been killed, HRDs have been killed, CSOs are no longer operating, and Sudan has somehow become the forgotten war. And this is also a conversation that we should be having in terms of also of solidarity and things like that. But governance is not the repression of rights. Governance is the enabling of rights. So we must reject this new positioning. When civic space shrinks, corruption grows. When activists are targeted, impunity flourishes. When the press is intimidated, truth becomes a casualty. Moko kuom pinje masani nyiso dok chien maduong' e miyo jopiny thuolo mar chiwo pachgi oting'o Burundi, Sudan, Madagascar, Liberia, Somalia, Tanzania, Kenya, Angola e kind pinje mamoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni agucho omenda mar dongruok National Infrastructure Fund ibiro sidhi ayanga juma manyien e twak mare kaunti ma Taita Taveta e kinde mane olimo kar dak mar lee mar Tsavo. Ruto wacho ni aguluno dhi reso Kenya malach e chenro mar dongruok e bwo mise mag sirikand Kenya Kwanza. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E twak mare kaunti ma Taita Taveta gwenge mag Lungulia e kinde mane olimo kar dago lee ma Tsavo. E kai ma jatend piny William Ruto oyange ni agucho omenda mar siro dongruok e kidienje buora National Infrastructure Fund ibiro sidhi joma manyien mar bugo dongruok makare. The National Infrastructure Fund will be ready this week. I know I announced to the people of Kenya that we are creating a National Infrastructure Fund where we are going to mobilize resources from the budget, from proceeds of privatization, from royalties, and use it to attract more money. In fact, 3, 4, 5, 6 times more from the private sector. Ruto koni omena no geto bugo dongruok nyadeuchiel mar sir ma Kenya yudo kowuok e sekta mag ji giwegi. Jatend piny okoni mabiro chiwo thuolo mar chopo kare gedo mag kuonde dongruok manyo omenda remie ka ogeto gero yewni madongo 50 to kod mamoko 1,000 mabiro konyo e choko pige ne jopur kod pith. Na ndio mliona juzi nimetangaza ya kwamba ni lazima tujenge dams 1,000 kama taifa. Dams kubwa 50 na dams zingine 1,000 kuhakikisha ya kwamba tunatega maji, tunaweka storage, tunaweka harvesting ya maji, ndio tuhakikisha kwamba iko maji ya kutosha ya wananchi, ya wanyama, ya mifugo na ya kuzalisha chakula kwa taifa letu la Kenya. Kendo bende jatend piny oyango lokruoge mosego e sekta mar limbe. Kendo lero ni chenro mar menyo muga manie kar dago lee ma Tsavo madhi muonyo omenda maromo milioni 606. Wote Taita Taveta tunaunga mkono kwa hili ghafla ya leo. Na kwa kweli nadhani Taita Taveta tuko karibu kufikia pale pale. Manake kama tumekuwa na mbuga pori kubwa zaidi ulimwengu mzima ya rhinoceros, Mheshimiwa Rais, kwamba kutakuwa na hoteli 5 mpya ambazo zitajengwa mahali hapa. Hizo hoteli 5 mpya itakuwa ni ile hoteli ya high end. Mtu akikuja hapa analipa $500 ama $1,000 kwa siku moja. Mnaelewa hiyo? Hiyo ndio inalipwa. Hata kule Masai Mara hiyo ndio bei ya kulipwa. Nyinyi mnanielewa? Ruto ukoniko chopo higa mar 2030 to chumi Kenya dhi nyuol kendo dongo e kod bilion 5.8 e wi choko mar osuru mibiro yude sekta mar limbe. People of this county pale nyuma na tulikuwa tumekubaliana na nilikuwa nimetoa maagizo kwa KWS na wizara wapange vile tunaweza kugawana mapato ambayo yanatoka katika hii mbuga za wanyama wa pori. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Jodito mag sirikal oyango chenro mag dongruok mopogore opogore mane sirikal mamalo chako e kaunti ma Homa Bay. Thothgi dhi rumo ka sirikal oyango ni onge chenro mar dongruok mabiro kwamo ma ok otieki. Ali Abich nigi ler mar wachni. Sirikal mamalo ne ochako chenro mag dongruok e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay, ma bende ne owalne gi tenge omenda makore lach kaka achiel kuom yore ne dongruok ochopo ne jopiny e kor gwenge. Chenro mag dongruok oting'o yaro lap ndeke ma Kabunde, magedo mare osebedo ka dhi nyime kendo muonyo omenda maromo milion 216. Eliud Owalo mane otelo ne apisas mag sirikal nono kaka chenro go eko dhi nyime, wacho ni pek mar tich osetieki lap ndeke ma Kabunde kendo idhi yawe kapok ochopo nyasi mar Christmas mondo ndeke ochak piye. Weno oserumo to nitiere kendo components ariyo, sidienji ne ariyo ma bende pod idwani mondo dhi mbele. Nitie apron to nitie gi terminal building bende. Koro contractor mane kanyo gi Kenya Airports Authority project manager ohakikishawa ni karomo tarik 23 mar dweni kapok kama ji dhi Christmas buro yudo ka ndege koro oseyawe airport no ndeke koro nyalo piyo kanyo. Bende kwethno ne otimo limbe e gedo mar apaya makadel Kanyadhiang' mayudore Kachuru bura makarachuonyo, mabor mare ni kilomita 67 kendo ne owalne tenge omenda maromo bilion 4 matiko gedo mare. Owalo bende ne okoni gedo mar kar kembe Mariwa bende osechopo atamalo 60 kendo kochopo dwe mar 2 mar higa manyien to biro yudo ka gedo mari otieki. Wacho gi contractor mwawinjre kode ni obiro medo ji gi mashinde motiyogo e ndarano mondo koro tij ndarano odhi mbele ka Bondo to kendo chako dhi mbele ka kodi koma entie ni bas giromo gang'o giromo gi ediere. Kwa kanyo ne wadhi e KAIPS ma Homa Bay Country Aggregated Industrial Park maburo konyowa korka tero chiemo moa e puodho kendo buro konyowa korka loso tije ni kijende gi joma nyiri bende e Homa Bay County kanyo yo. Bende gedo mag apeyni mamoko ma oting'o yaro apaya maduong' manitie e boma ma Homa Bay dhi nyime ka apaya mar Osinga Ring Road e Kachuru bura ma Suba North mabor ne romo kilomita 19 to pek mar gedo mare osetieki. Ma ndara ma en kilomita 19.4 en ilose gi pesa maromo bilion 1.3. Nopoge sidienje didek mane wan gi contractor adek mane timo ndarani. Ndarani koro sani oserumo gik modong' en gik machalo kaka kelo calvert kuonde mathindo thindo. The contractor is well on site. It is at 22%. They tried to slow it down a bit because of the budgetary issues, but the exchequer was to be opened for them to be paid. So in the last 2 weeks they have been paid over 221 million over and above what they were owed, which was 180 million for the IPC they addressed. So they are on site and working, accelerating the blacktop for that road. Chenro mag dongruok ma kamago ka otieki to geno ni tini biro kelo lokruok e ngima jopiny ka jopiny ma chenro go itimo e gwengegi ojiw mondo mi oritgi. Gero ndara muneno kori gero kani area ni osebedo ka ji chandore kabisa makata mana maendeleo ma ji nyatimo ji time e thagruok nikech infrastructure onge. Whatever infrastructure we have, we need to protect it and we need to guard it jealously. We have had cases of vandalism and we want to discourage this because this infrastructure is not for the government, it's for the people of Kenya. Apai ni ndi mar Osinga Ring Road en achiel kuom chenro madongo ma sirikal mamalo osebedo ka time gwenge mopogore kaunti ni ndi ma Homa Bay. Apisas madito mag sirikal notimo limbe chenro gi eki wacho ni gimoro ka chenro gi dhi nyime kendo ka girumo to jopiny kaunti ma Homa Bay kaende biro neno bergi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jochiw thieth mar Kenya Union of Clinical Officers ochano chako ng'anyo margi ayanga tarik 23 mar dweni e pacho ka endie mangima. Giywak ne telo mar migawo mar thieth ni otamore go oseyie ogirimiti margi kata obedo ni ne gisechopo e winjruok ka bende gineno ni jochiw thieth mag clinical officers owe oko e thoth paro mag migawono. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Jokanyo mar riwruok mar jochiw thieth mag clinical officers ka otelnegi kod jotelo mag gio bago ng'anyo kendo goyo tach e log tich mar migawo mar thieth. Giywak ma opogore kama oriwo dwaro mondo mi jatend migawo mar thieth Aden Duale oket sei mare winjruok mar tich magikoni ne giwinjore dweche 3 ma okalo, kata kamano pod onindo e log tich mar migawo no. Cycle ya CBN ni miaka 4. Kwa hivyo tumenegotiate 2 life cycle
na hatutaki kwenda ya tatu. Tumemanage kufinalize kwamba treasury imekubali, SRC wamekubali, lakini kigugumizi imebaki kuwa waziri. Hii wizara imekuwa ni shamba la wanyama. Kuna wanyama wengine ni sawa kuliko wengine. Kuna wale tunaona wakiwa na mambo yao, kutoka CS hadi yule wa chini, wanashughulikia hadi wanapata. Jotelo gikoni osekawo gi higni mar twak ewi ogirimiti kendo koro chunogi mondo migi chak ng'anyo tarik 23 dweni poni ndalo rumo kapok telo mar migawo mar thieth omanyogi. Kama hiyo signature itawekwa leo, basi kuna tahadhari, na hiyo tahadhari ni kwamba tarehe 23 tutakuwa tunaenda mgomo ambao haujaifanyika hapa Kenya, mgomo ambao haujaifanyika hapa duniani. And so we invite all of them. We invite them to come and join us. Na huu ni mwanzo tu. Kama hawatatekeleza yale ambayo tunaanza, sisi tutakuwa tunaalika Wakenya waungane nasi, tutafute haki kwa wote. Ka weche mamoko kama oriwo ndiko jochiw thieth mag UHCA yo maongirore, bende gikoni nyaka chop kare kapok gitieko ng'anyo magichano bagono. Wamekuwa wakisema wanaoweka katika kandarasi za kudumu ama permanent and pensionable, lakini hawajatimiza hivyo. Tunataka kushukuru kwa sababu Mugala muwe na haki umpe, kwamba alipokuja hapa aliahidi kwamba atazawazisha mishahara, na hiyo ametimiza, hiyo moja tu, si ndio? Lakini mpaka sasa hawana barua ya permanent and pensionable. Na pili, hawajalipwa ile inaitwa ridhaa yao, ile ambayo ukishafanya short term contract unatakiwa kulipwa, inaitwa service gratuity. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar omenda e yor kojole kaunti ma Siaya George Nying'uro noyudore e tago maliet e od buch kaunti no e kinde mane oduoko penje ewi weche mitude godo kaka tiyo marach gi apisi, rem, chulo wego rak e kinde mamoko. Kata kamano, Nying'uro nonyiso od burano ni oler ka pamba, kendo kata seyo ma iketo neno gin mago manotimore kapok odonjo kata mane lemono. Nying'uro bende en jatend migawo mar apeini e kaunti no, koro biro chopo e od burano e thuolo mar ndalo 30 mar duoko penjo mamoko ewi ketho mitude godo. Paro mar neno Nying'uro nochwal e od bura ma Siaya gi MCA Mogwel Dorothy Oinga. If you go, Madam Speaker, you will just go and talk to Waziri. He has taken the roles of the accounting officer of that department. He is running a one-man show, Madam Speaker. It is not right. Madam Speaker, on my 5th issue, I'm left with 3 issues that I've done. Lack of professionalism and breach of confidentiality, contrary to the Leadership and Integrity Act and public service values. Madam Speaker, Waziri has been careless in handling sensitive official information pertaining to financial transactions of this county. On the issues to do with paying as you want, to inform you those, Madam Speaker, to date we are in December 10th or December 9th. To date, exchequer for November has not come. No exchequer for November. I'm expected to pay salary by 9th. Wadhi yumoro machuo kudog bang daka matin taneno kuseoro te maruka endi en kantire kaya mar Ramogi TV majakom mar boda sako makabondo. Migosi Gideon Ochuka wacho ni Trevor Imure kawuona neno news mose Nyakach ka endi e kan kod waya Mama Sara nyaro Ochuka ka en dala joka kere wuon wuor e got Nyabondo ka endi kendo giwacho ni aorne jatelo Trevor ote mag mus motegno mokalo kendo gigombo ni ibi lemgi. Kendo kamano amedo mana rwako jotelo duto kod wendo e nyasi mar boda empowerment ma wabiro bedo godo tarik 26 e Kabondo, kendo warwako ji duto. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Collins Obuon kata kir mar chokora Kenya mangima wacho ni waneno Ramogi TV ka wan Eldoret wakwayo jogo manyalo miyo chokora chiemo ni mondo migi gik ma wasecham nikech jogo bende gin mana dhano. Mosna mama na Rosalina Obuon kani miguye ko bura ward kod Aduma wuon wuor mano MP Manyakach. Anno kama chelo bende nitire kane Trevor Mindi Baba Twins maro njinyo en yo mane Mackenzie Echar nyalo timo mondo geng' chochni manyalo bedo e yiero maduong' mar higa mar 2027. Wan kaka joluo onego wasir broad based government nikech migawo mateko Opiyo Wandayi omako
dhi maber. Okay. Makamu wacho ni Trevor Musi na PS mano wacho chon wacho ni Trevor aoro rambirambi ne familia mar osiepa kendo brother na Festus Amemo. Eternal rest upon him till we meet again. Aneno machielo kendo nitie kana Mugi TV Mind Bernard Anyuomi wuoda wendo wacho na winji maber an kod Devina Anyuomi erokamano ahinya. Ma Wycliffe ka wuok Maseno kora neno habari mos kaluo chenro achiel kachiel to agoyo mos ne familia mar jafwambo Festus Amemo mosiepna kendo dewa kwa jotendwa mondo olnwa maram e ndara mar Maseno pasi erokamano ahinya. Neno kama chielo bentika Beryl Nyasuba atindra Mugi chopo no yo maber Kisumu kaendi maende Adija Palma kaen Kisumu dala mose Tikan kaen Nairobi. Bas wadhi yumoro machuo kudogo bang' nyaka matin. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu. Na kusugua hakutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Erokamano kuom ketera Mugi TV. Ni kuku mar tend jodong oganda Luo kata Luo Council of Elders oyiero Engineer Philip Okundi mar telo ne kweth matimo nonro ewi chenro mar guro kambi mar teko miluongo ni nuclear e kaunti ma Siaya kendo kelo report bang' ndalo 60. Giwacho maendi e romo mane gibedo godo kawuono, kama bende ne gigoye mbaka e weche mamulo oganda Luo kaka siasa, weche mag uchumi kod Luo kitgi kod timbegi. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. En romo manotele gi ker mar Luo Odungi Randa. Romo mane geto rwako jotelo makaluo makoro e nywando e kuku mar tend Luo mar jiwo kukuno mar Luo Council of Elders. Paro osebedo kanyuolore mopogore opogore ewi chenro mar guro kambi loso teko mar nuclear e kaunti ma Siaya. Kuku mar tend oganda Luo oyiero Commissioner Engineer Philip Okundi mar telo ne kweth mapachuka kod jotim nonro maya pinje maoko mabiro timo nonro ewi ber kata rach mar chenrono kendo biro kelo report bang' ndalo 60.
Burano oyango ni nitiere dwaro mar tego nweng'o mar oganda Luo ka koro to gichuoga put mabiro manyo yore mag bero chumi makaluo kendo neno ni rawere oyudo jip manyalo neno ni giyudo nweng'o margi mapile kokale mich magi e tuke thumbe kod tiyo tije lwedo. Riwruogno yango ni gin kod ting' bende mar golo duondgi e weche mag siasa makaluo nyato mago marango tudruok mar tich e kind UDA gi duond bura mar ODM kaluwore ni thoth oganda Luo ni e ODM. Gidwaro mondo miratiro bedie kendo siasa obed mano manyalo kelo ber ne oganda Luo ka koro gisingo golo pachgi e wachno bang' ndalo 60 mabiro. Bende gidwaro ni oganda Luo yud shares magi e chenro mag keto kembe sukari e lwet joket mwandu kendo giyud yore bende mag timo ohala gi counties ma okiyo gi counties makaluo machalo kaka county ma Kakamega. Burano omiyo achiel kuomgi ting' mar kawo paro e wi kido kod timbe oganda Luo kendo chiwo ripot bang' ndalo 90 ahinya to e wi keny e kind oganda kod weche tawo liete ahinya to kaluwore ni kapok ne onindo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ne ni kod dwaro mondo mi oganda oik mapiyo kaka yor duoko piny ting' mapek ma familia thoro dong' godo bang' iko. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kaunti ma Migori dhi bago nyasi mar piny Luo ma wang'ni chano ni dhi ywayo kata ogendni kaka Baluya kod Jokuria. Mana kaka jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jojo maleronwa maloyo welo 10,000 mawuok e piny Kenya kod pinje maoko igeno ni dhi chopo e nyasino. En higa mar 5 nyaka ne nyasino ma piny Luo chaki. Nyasi mosebedo ka kelo oganda Luo kamoro achiel ka giporo weche ma otende kod kiti kod timbegi, weche mag somo, nweng'o mag oganda kaachiel kod kata siasa. Ikruok ne nyasi ni ma ibago higani e kaunti ma Migori e kind tarik 15 nyaka tarik 17 dhi nyime e kaunti ma Migori. Nyasi ni idhi bag e gweng'e mopogore opogore ma oting'o dho wath Masenye, Thim Lich Oinga kaachiel kod mbalariany mar Rongo, kama oganda dhi yudo thuolo mar nyiso kiti kod timbegi, bedo kod tuke, puonj kod mamoko. Ka opogore kod kaka osebed ka itime e counties makaluo e kinde ma okalo, nyasi ni e kaunti ma Migori ok dhi mana kelo oganda Luo kende, to bende ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Gavana ma Migori Ochielo Yako wacho ni ka opogore kod kelo oganda Luo kamoro achiel, nyasi mar piny Luo ma itime e kaunti ma Migori bende dhi tego wat e kind oganda Luo kaachiel kod ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Wae Migori kaunti ka ni nyasi mar kitwa gi timbewa gi omed riwowa. Wagombo ni kaka wan joluo, kaka wapuonjore kendo wamedo ng'eyo kaka wan jogo mwadakgo ma libamba bende wang'eyo kaka gin kodwa, gin bende ging'eyo kaka gin kodwa, ma gikone kwe gi hera mogundho gi wat mopoto nomedre nikech sherehegi. Kaka yo mayango kit oganda kod timbegi mag ogendni mamoko e kaunti ma Migori, motelo ne nyasi ma piny Luo, kaunti ma Migori dhi bedo kod nyasi mar ogendni mamoko ma oting'o Kuria, Luya, ma bende dhi bagi e kind tarik 10 nyaka tarik 11 ma dweni. Seche ma wan gi nyasi kaka joluo mane i piny ka nyasi bende nyaka wabedgo gi jogo mwagogo mbaha, gin bende kitgi gi timbegi nyaka washerekia. Omiyo piny Luo mar 5 mwatimo Migori kaunti ka bro chakore tarik 10 gi tarik 11 ka pod washerekea kata watimo mor gi nyasi mar libamba mwadak go Migori kaunti ka. Isej ma ywak osebiro ni oganda Luo kiti kod timbegi lal, penjo maduong' ma osebed en ni to rawere nitiere kod ting' mane e nyasi mar piny Luo. Ere waketo kanyo nyasi mar kitwa gi timbewa en nyasi makende makonyo rawere, en nyasi mamiyo yawa matindo ma pok odhi matut e puonjruok kitgi gi timbegi thuolo mondo ging'e sigandgi, kuma ne giaye, gik kaka anyuola gi nodake gi kendo kuma piny ochomo. Koro nyasi ni olose chutho mondo wan jogo man gi ng'eyogo wakikre gi rawere, to kendo rawere okikre kodwa mondo ging'ewa maber, wan bende wang'ere kodgi maber. Ten kaunti ma Migori bedo yango ni weche arita kwe kod mamoko oseketi makare ma otelo ne nyasi mar piny Luo. Malo welo gana 10 mawuok e piny Kenya kod piny mamoko igeno ni dhi chopo e nyasi mar piny Luo ma higani ma obagi e kaunti ma Migori.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Winjane mbakani ni le kaka onger odake thim. Pade chiro ma Wamba kaunti ma Samburu ongeche gi odake chiro. Jodak makanyo koro lero ni ongeche gi kwanyo chiemo e kuonde ma iwite taka to seche moko bende gidonjo nyaka e ute gi ka gimanyo chiemo. Mana kaka jafwambo mar Purity Ruhama leronwa, ji mathoth wacho ni medruok mar ongeche gi ikelo gi rem mar yudo chiemo e thim kod kethruok mag bunge bende. Kaka jakedne ratiro mar alwora, ne an gi geno mar yudo ongeche e bungu. Kata kamano, e kaunti ma Samburu weche opogore. Ongeche oloko chiro ma Wamba kar dak gichikore kowuok e wi ot achiel kadhi e machielo. Anderson Kisau en jadak ma Wamba kendo ja ohala. Oseyudo lal bang' ongeche donjo e ode kendo kao kek ma ouso. 1 kg wakaenda nayo. Keki ilikuwa ya 1600. Ikabidi nika replace na nyingine, nikapika nyingine. Lakini walikuja wakaingia kwa plot, wakaingia na juu. Wakabeba keki wakapita nayo na juu. Sasa nilipofika mimi nikapata keki imeenda. Kungangana, unajua wale wakinini kama wanagawana wakienda tu. Sasa sikupata nafasi ya kusaidia hiyo keki. Owacho ni ongeche gi oseng'iyo dak e town kendo dok gi e thim biro bedo matek. E kar higni adek ma osedak kanyo, ongeche gi osebedo ka donjone ei ot didek ei odiochieng'. Sana mida ya asubuhi hapo, kama pengine kwa mfano mimi mwenye niko na biashara yangu ya kupika makeki hapo, nikishatoa vitu zangu hapo nje, napata ndo wao wamekuja na ni wengi. Wakifika wanaweza beba hata hizo masufuria za nini za kupikia makeki waende nazo. Mama Margaret bende enja dak makanyo. Owacho ni ongeche gi osemiyo ngima obedo matek. Na wakisharudi unakuta mara mingi kwa manyumba usiku wanapika kama saa 12 maanza kusongwa manyumba. Kwa unakuta kila mahali imejaa kelele. Na ukisitasikiwa kuna kitu kama shamba. Unakuta kwamba wameingia ndani. Wanaingia kama kama mbuzi. Unakuta kwamba wamechuna kama ni mahindi wamechuna yote, kama ni kunde wametoa mbegu. Wanasitoa mbegu zote, kama ni maharagwe wametoa yote. Kama hakuna chochote kile unaweza panda sasa hapa na usema kwamba utafuna. Jotuo e hospital ma Wamba ok owechien. Kane Margaret ni e hospital, ongeche gi ne donjo makwal chim jotuo e ward ma jotuo ninde. Wakati ingine tulikuwa kule misheni, walikuwa wanakuja, unakuta pesa chakula hata pengine ni mgonjwa ajiwezi. Unakuta kwamba wameingia na wamenyakua ile chakula. Sasa unakuta mgonjwa amekaa tena bila chakula. Maana wakati hata mimi nilikuwa hospitali. Unakuta wakati mwingine wanakuja, unajua ni binadamu, wanakuja wanafungua, wanatoa wanaenda. Silonen Kadero jakanyo ma Samburu wacho ni ongeche gi owuok e thim bang' oganda ketho alwora gi kachiel gi chieng' marieny maratipo mabende oketho bunge. Kiangazi yenye ilikuwa kubwa sana. Ndo hawa nyani wakakosa kenye watakula huku kwa msitu, iliisha chakula chao zilisha huku. Ndio maana wakaamua kuja kutafuta hapo kwa tao kana watu at least ndo wapate ndizi ama chafu kidogo, mandazi. Ndo wakaamua kuja kukaa sana. Omedoni timbe gichaluge timbe nyithindo mawuotho e gweng'. Wamekuwa tu kama chokora tu town, kuingia madustbin, kutoa chokora ndo kaonja kuna kasukari ana kuna utamu hali. Donjo mar ongeche gi e chiro mar Wamba oken mana wach to en ranyisi mar kethruok mar alwora. Jolony bende wacho ni ketho thim kata bunge en chakruok mar kethruok mar alwora kendo ma ema miyo le mang'eny donjo e mier mar manyo chiemo. Climate change is supposed to have negative impacts through prolonged droughts, heat stress, and that is going to affect the food availability of the food resources for the primates. If that happens, then you find that natural habitats that are supposed to take care of the primates sufficiently, they can no longer do that. And the animals will be forced to move to marketplaces where there are garbages. Nonro mane otim nyocha nyiso ni aoche mang'eny e kaunti ma Samburu medo tuo kaluwore kod oro makinde malach mamiyo ongeche donjo e mier ka gimanyo pi. The rivers are drying, and primates like the brasses
Even baboons and vervets are water dependent. If they can't find water in their natural habitats, definitely they will flock in markets, in people's settlements to look for water. Purity Ruhama, Ramogi TV. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono warango sigand gweng' Ndori manie Sembo e kaunti ma Siaya. Jogweng'no ni kod ng'eyo mane ewi kaka nying Ndori nochakore, mane penjo ma jafwambo marwa Millicent Adhiambo nigo kawuono. Nyakwara moge juang machiegni kendo telo machielo. E chenro ni mar ng'e gwengewa jumani kalapapla mar ng'e gwenge podogo touch e kaunti ma Siaya kuma ofuyo ka owuok e gweng' mage makala ma odhi opiyo e gweng' center kata chiro mong'ere ni Ndori mayudore ya Sembo Rarieda sub county. Ka iselimo isewinjo kata isekalo kama iluongo ni Ndori, ang'o miparo madine mi chak kamoro ni Ndori. Wagoyane mbaka mokwongo kod jodak kaachiel kod johala ginyiswa ni tang'o miyo giparo ni center chiro kata gweng'ini ne ochak ni Ndori. Momiyo nochaka Ndori nitie yaw moro mwalo ka iluongo ni yaw Kanyakuna. Kinde no piny ne tek ahinya Sembo kane mine dhi omo pi e yaw no, mine ne nyalo biro kod maembe, rabolo. Koro kinde no ne mine nyalo wacho ni gidhi ndong'o e yaw Kanyakuna. Kendo kanye ma nying ma Ndori. Kane apenjo jodongo mane ayudo, nonyisa ni nitie area moro toke kaendi miluongo ni Kanyakuna, ne ni bar. To bar Kanyakuna kanyo, jodongo gi jomadongo moko ne rumo ka kanyo, kane gikwayo to gitimo wechegi mag jomadongo. Kanyo nogono ema ne koro kecho chako kecho, kane gibudho nono. To ne giwinjore mondo kinyi ne ji ochak biro kod gik matindo tindo minyalo cham. Gigo no cham gi to bang'e ji no paro mondo koro gigi eki ousgi. Koro ji ne dhi kanyo to chako nyiewo. Sama ne ginyiewo to giwacho ni mama wacho ka wuok dala ni adhi ndong'o. Koro dhi ndong'o manyaka chien. To gole kuma ne entiere bar kanyo to kele got malo ka nikech ka en kama otimo got. King'iyo yo madhi yo Uyoma oridore. Kidhi Bondo ridore, kidok Gembe ne ridore, kata kidok Alego ridore. Koro ne okete wi got. Koro got ka ema nochako gole wach ndong'o cha to kel mondo bed Ndori. Nying no kaka nochak luonge ni Ndori to kanyal lero maber nikech kokenda paro ni koro adhi gi higni 30 kokenda Ndori ka. To nayudo ka ne Ndori ne nitie Ndori, mabe kata kano kendwa to ne wanyalo biro dichiel kende chiro mana nyiewo rech. Kech Ndori ni ne rech ne ng'enye. Kech en center ma jonembe duto te gowe. Kawinjo ni ne en riwruok mar Kanyigoro gi Kakia. Wan gi Kanyigoro bathe koni en Kanyigoro, kwaduogo koni en Kakia. Koro jodongo mag Kakia gi jodongo mag Kanyigoro ne giriwre ga to ne giromo ga kae business gi matindo tindo. Kane gichako gibet kamano to ne giparo ni mondo gichak center miluongo ni Ndori. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni Ndori, we koro wawinja nena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye madine mi chak kae ni Ndori to ne ochakore nade. Chiro nochakre kamoro na Dhiegra. Nosechakre Adhiegra. Adhiegra nitie mwalo kamoro kacha, boundary mar Gem Gasembo. Koro ne lweny moro bet kanyo, mi jodongo moko nogore kanyo mi ne gikelo sasi, ne ginegre. Kae bang'e, koro kama wantiere ni, ento ne iluonga ni pap, ne en paw Awiti, jaduong' moro na Awiti. Awiti niluongo na Awiti Nyirombe. Kae koro bang'e, ka joka nosenegre kacha, koro ji oringo, to kele chiro biro ka. Koro chiro no biro ka, meaning mar tiend Ndori, en ni Ndori en kamoro ma oting're malo e yore te. Kia i ndara ma kibiro kia Akala kibiro ka itwenyo pith. Kia ndara ma Uyoma kata Oyude kibiro ka itwenyo pith. Kia Mwalo Ralingo kocha kibiro ka itwenyo pith. Karo kai en kamuting're malo
kamoro amora miwinjo koluongo ni ndori luongo ni ndori nyaka yud ka en kama odhi tambarare, en kama odhi obet pap, kata kidhi ndori game the same, kidhi ndori nyakach the same. Ndori mokwongo en e kind Sakwa, Asembo gi game Kauda. Ne okwongo chakre piny e tiend Kauda kae, en e kind Asembo gi kind Asembo kod game. Senta moro kamoro ni piny ka na Dhiegra. Adhiegra no ema mokwongo ne ji betega matin tin. Koro ka ne koth ochwe to ne odhiye kabisa, no odhiye kaka iwinjo nying Adhiegra no. Koro omiyo ne iluonge ga na Dhiegra. Koro ne okoni ka ne ok nyal bedo senta nikech kuma itime business ok ber mondo obed ni ka koth ochwe to dhiye kamae. Tema ne gibiro go ndori ka. Kech ndori ka en kama oting're gi malo. Mar ariyo ndori nitie gu nitie ndori ka makata koth ochwe to mondo mi odhieg tek. Koro omiyo ne gibiro ndori ka. Koro ndori ka ne gisebiro ndori ka, koro gimomiyo nying ndori nobet nene ilare, jo Sakwa lare, jo game lare, jo Asembo lare, jo Asembo Kanyigoro Asembo Kakia. Koro ne ji gore ka laro chon gimoro mora ni manyo gi lweny. Koro jo matek ema ne kawo piny. Koro ema ne gidonjo go ndori ka, koro gichako dhawo. Koro ji gore kama mondo lar piny. Tema ne jaduong' mo ndori ka nomako ma ja Asembo nomako ja game mogo piny. Mi ji onyiero ja game no ni ng'ano ndoro wi piny manade no bwana. Ng'ano ndoro wi ema ne nying ndori nobiro go ni ndori. Humb gweng' ma Ndori landore kod weche kata timbe mage. En chiro maduong'. Gik moko nitiere mikele kaka maembe, rabolo, kaka hono mihono ma kawaida. Na sani gimomiyo koro ing'eye nikech gold nitiere machiegni. Koro ji oa pinje ka pinje obiro dak kae. Gik ma Ndori ong'erego en maembe. Wanyalo paro ndalo mane osieto wero Asembo piny maber. Nomiyo Ndori humbe olandre ahinya. Humbe olandre ni jo Ndori tiyo matek. Wawuok i Asembo kaka Ndori wuok i Asembo. Asembo piny maber, maembe nitie Ndori, olembe wapidho, cham wakayo, nam bende wan godo bende okalo i Asembo kamito. Humbe landre ni en senta maduong' ma oriwo pinje 4. Wan kod Asembo, wan kod Sakwa butwa ka, wan kod game, to kendo Seme be wan godo kaendi mago kawo Ndori town. E Ndori ka rech wuok Uyoma, to wuok Imbo, to wuok Sakwa, to gigi duto to gibo gi Fol Ndori nikech Ndori e central place. Nikech en kama otudore moting'o dhoudi mang'eny, to en kama okagore ma joma wuok Mbita donjo Ndori, kiwuok Kisumu idonjo gi Ndori, ng'ama Sakwa kamano. Koro en center mar business. To bende center, chiro kata gweng'ni ma Ndori osenyuolo dongruoge e ngima jodak makae nyaka ne ochakre. Ne nitie dukni madhi 5 mane wanyalo ga nyiepe higni machien kocha. Skunde ne tin, kata in Asembo asahola, kata Asembo duto ne nitie chiegni skunde 12 e kinde machien kocha. Koro sani to gimedre mang'eny kabisa. Wan kod pi mane Mr. Tuju Rafael okelo, kendo pigno se konyo jopiny ahinya nyaka sani. Kata sani kirango Asembo ka chieng' rieny to pigno ken pi malal. Osiptal bende ne onge malong'o. Koro sani king'iyo to yudo ka dongruok nitie malong'o. Sani ne wan kod dispensary Ndori, to sani wan iluonge ni health center. Nyiso ni omedore ahinya. Okay, ago erokamano ne Honorable Tuju mane kobedo MP to ne omiyo wandara. Kosemiyo wandara to miyowa gi stima. To kendo maduong' nogolonwa pie nam mokelonwa Ndori makoro ne koro modho bedo mayot e ndalono. Kata obedo ni gin gik ma olosi machak kethre kendo chak itimne repair, to mago gik ma notimore. Seche mana tedo ka ne gik mang'eny ne onge pi mimodho ni. Kendo nwaomo mana pi aora kamoro na aora Nyandiek. Koro bang'e ma wasedhi waneno ka pi koro sechako betie, Kisimbe obet, mane momiyo wanyalo goyo ne MP ma waneno kotimo dongruok ahinya, Rafael Tuju, manokelo pi Ndori ka, to be aparo ni lam mokwongo mwaneno Ndori ka be ene mokelo. Koro mago dongruok mwaseneno. Ne waonge kata gorofa achiel e Ndori ka. E thuolo ni wan gi gorofa e Ndori ka. E thuolo ni wanyalo bedo ni wan gi bank moro iluongo ni Green Arrow ka. E kinde ma jodak kod johala kwano dongruoge 1, 2, 3 ma Ndori osekelo e ngimagi.
Gin rem mage kod kwayo magin go magigombo ni omed kel e alwora ni Ndori mondo Ndori odongre ometni ochal kod kuonde mamoko. Stima reserve ka nitie na kuonde matin man gi stima, lakini ng'eny gi to onge stima, kata an mawuoni aonge stima. Nitie nderni maricho, Ndori ni kiranga iye ka to ber abera gi kinene, to nitie nderni maricho monego los. Kuom ranyisi, nitie ndara mawuok mwalo kamoro ka kadhi Goldi moro San Martin, en ndara makata sani ok inyal luwo. Kwayowa kaka jo-Ndori, ni Ndori wa ni duong' ok otin sani. Osesude kiwango moro makoro kaber to nego bed ni jo-bank kelonwa bank moro maduong' kaka Equity Bank, KCB Bank, to koro miyo ohala ma Ndori medo sudo. Waremo chich dhok onge ka, to Ndori kaka kuwinja selando en e kind Alego, to en e kind Sakwa, to en e kind Game, to en e Asembo. To Seme bende machiegni kodwa ka. To koro Ndori ni kama ber mane jogi te, kendo en monyalo bedo maber mondo mi wachich dhok e iye ka. Mar ariyo, waonge gi security lights. Ng'ato kata ka tuo kadwa dhi dispensary malo ka, kidhi kinde ka midhi adhiya michopo kamoro ni Green Arrow, kacha koro ratemo kata jakuo nyalo goyie kata jomaricho nyalo goyie kapok ichopo osuptal. Okay, gimoro Ndori sani kwang'iyo wan kod police post mabende nyocha nomiyo machiegni, to pod onge joma nyalo tiyo maber, pod nitie gimiluongo ni insecurity. Koro wadwaro ni mondo mi Ndori no omedwa polise moko mondo mi wabed kod kwe ma ginyalo patrol ka giwilorega. Ok ni mano patrol ka kochopo saa 6 to koro nindo, bang' saa 6 to jokwe koro medo wuotho. Gima thiro dongruok en insecurity, jokwe to pod ni e iye ka, kendo pod ituro utewa, pod iketho utewa. Aya, Ring Road nyocho chak loso nwa gi gavana marwa, wago erokamano, but otime halfway. Pok ochopo kama onego bedie, kuonde mag drainage pod olo chuodho, madukni moko jomoko pod nigi shida, pi donjo nigi e udi. Kora wakwaye ni kuom ng'uono mondo oyie oendelea mondo otieknwa kuonde manodong'. Erokamano ne county government nomiyowa chiro moro matin e iye ka, to koromo. Nikech nogeronwa sheds, to sheds nomiyo wariyo, to population mar jo ohala matimo ohala iye kanyo to ng'eny mohingo. Koro ji matin nitie yot, ji matin nitie chieng' man oko. Kanyo ne en kwayo na ni ka nyalore to county government ong'iwa gi wang' machielo mondo gigernwa shed kamodong' no, mondo jowadwa mamoko ma bende chieng' chamo to gibe gigolo osuru kaka jowadgi, gibe giyudie kama gibetie ma chieng' ok chamgi. Nyakwaramogi, mana kamano, gikanye mochopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani kata kiwinjo ka ng'ato wacho ni anawuok Asembo Ndori, ana ja Ndori, to ing'eyo gima omiyo Ndori ne obedo Ndori, omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi, nikech ka ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Donjo ne chamagoana ni jodak maero e kaunti ma Kisumu koro yuago rochruok mar arita kwe e gweng' margi. Giwacho ni ok ginyal timo ohala nyaka gotieno nikech jomaundu mosebedo ka chando mine matimo ohala e chirono. Bende gichiwo ywak e wi wach mar lel mar alwora margi kaka jafwambo marwa Bill Gates Odwar wacho maler. Ka gichiwo ber mar dongruok ma giseyudo, oganda modak Ahero koro chiwo ywak e wi midhiero ma gikaloe. Giwacho ni medruok mar jomaundu osemiyo gibed gi pek mar timo ohala, ka giwacho ni gitimo ohala gi luoro. En kama kata kiwuok ni dhi wero kogwen ni dwa dhi Kibuye, tiyudo ng'uti kong'adni e michele kocha. Omiyo mago osemiyo waluoro, makata uso ni kwa uso karomo saa 2 isewuok idhi ot kaluwore gi rach mar Ahero. Ahero itong'e ji, Ahero ibete ji, Ahero ikwalo, waonge kwe. Kendo sani ok inyal wuok kata saa 3 ni dhi dala. Kidhi dala tinyalo betie yo,
inyalo tongi, inyalo mai kata inyalo repi. Waonge kwe to wan mana gi ywak. Jodak go koni gidak gi luoro ka giwacho ni ok ginyal wuotho gotieno nikech kuo matimore marach maweyo thothgi kod hinyruoge mag ojala ka moko to inego. Kiriti rach, inego ji adier dhano ibeto, koro wakwa sirikal mamalo mondo bi okonywa. Sirikal makae matiyo ka, jotendwa makae wakwau bulosnwa ahero kuom ng'uono. Tahero ka ma insecurity rache nikech minyalo yude ko ng'ad wi nyathi ma wuoyi ma Gen Z mopog dende didek, wiye ni kando to piny ne be ni kando. Koro wakwayo jotendwa mane wayiero giduoge piny e ground ka mondo giwinj ywak jopiny. Mano gikwayo tend arita kwe mondo neni giyudo arita makare mondo mi gidage yo makare maonge luoro ka gidwaro ni oloko bila manie gweng' mahero. Kata polise commit transfer ok ginyal dhi nikech nitie ber ma giyude i Ahero. Koro wakwayo kendo wakwayo county government ni wan kaka mine johala ma Ahero mondo gikonywa wabed gi kwe kendo walok gi kwe. Poto watero to pok waneno konyuolo nu olemo. Omiyo pod wakwayo ni kata jatelo mokelnwa kar polis ka ditie polise ma diwinjre gi jopiny to mondo wilgi mondo ket joma nyien. E kindego gicholo ywak ewi mibadhi ma osebedo ka kwako doho ma giwacho ni osemiyo ok giyud duoko makare. Ng'ama onego donjne tere kot iyudo ni nitie kangaru kot moro ma en wach donja to iloso gi kanyo to iyudo ni ng'ama chief omako, assistant chief omako oter kanyo to iyudo ni ng'ani gimanuva wachne aeto gitiyo gi rieko mondo nowe bond. To en bond maonge receipt, en bond ma kisedhi to idhi chuth. Koro OCS, OCPD ok nyal yudo gima timore maber e station kanyo. Bill Gates, Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Wadhi yo moro machuok kudugo bang' dakika matin gi weche mag tuke. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought. It is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhier. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyeza *860 *419# to parni ya Ramogi TV eni od jower duto te.
Waronyo weche mag tuke ni joloch season mokalo tuke adhula league maduong' pacho ka Police FC chwero ne Gor Mahia luya tok chikore kendo donje thuolo mokwongo e chung' mar timbe. Kogalo nitiere thuolo mar ariyo tok AFC Leopards ka tugo mar Mashemeji Derby mano bagi alap manyayo Jumapil mokalo. Club mar Posta Rangers komachielo nochier kendo yudo loch ariyo moluwore tok loyo club mar Nairobi United gonde 2-0 nyoro. Rangers nomako thuolo mar 4 gi points maromre gi mar club mar Kakamega Homeboys. Shabana gi Tusker tieko thuolo mar 6 mokwongo. Club mar Sofapaka yudo ka piem ne pek nyaka sane gintiere thuolo mar 16 gi points 12. Murang'a Seal magoyo tach alap mar St. Sebastian Park nitiere thuolo mar 17 e kinde ma Kariobangi Sharks yulo e thuolo mogik gi points ma 8 kende. On a form of his life iliyotoka kwake Caleb Olilo Kalwe swali kanyaga. PM koro sani omako mach e league ma piny mar adhula National Super League ka club magoyo tach e county ma Migori Youth FC nigi lek mar donje league maduong' pacho ka endi kum thuolo mokwongo. Migori Youth nyaka sani omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe gi points 26 tok tugo tuke 12. Migori Youth ne oteng mokalo gi club mar Mofa bang' Mofa loyo gi gonde 3-1 e tugi mokalo. Kata kamano kocha mar Migori Youth Samuel Otulo lero ni kata odoko ni nologi gi Mofa pod gin gi geno mar timo makare e tuke mabiro. Mofa komachielo omako thuolo mar 2 gi points 4 tok Migori Youth ka timno mabende wuok ka luo Kisumu All Stars yudo ka piem bet pek ka nyaka sani koro gimako thuolo mar 19 gi points 2 nyim Mwatate United momako thuolo mogik. Tim mar Inter Milan FC mawuok e od bura ma Jomvu Mombasa ne odiemo tim mar Bodaboda FC gonde 2-0 e piem mar tuke finals mane obagi alap ma Jomvu Mikanjuni. E tuke go mane obagi gi Seth Opolo Foundation, rowere ne ojiw mondo mi oti gi thuolono mar rusa e biro kanyakla kendo nyiso kit talanta mopogore ma gin godo to chutho mag tuke mar garogi mondo kik gidonje timbe mag jore ma ok odhi kare. Kata kamano tend kaunti ma Mombasa ma bende onyisi ni olos pewe kod kuonde mamoko ma jopuonjre nyalo tuge e sechegi ma gin e yueyo. Ne wan gi tugo mar ball, draft, tugo gi gunia mar nyithindo, ng'wech kede. Tuke kwa gigeni no achako neno kaka koro nyithindo kanie mta, kaka sani koro lor school mara nyingi Desemba koro lor school, nyithindo ni jinie udi. To gima nyalo kelo ji kanyakla en tugo mar choko gi kanyakla. Ka gibedo kaka koro gibedo karkani at least gimanyo talent mag gi. Midhiero mantiere kaka koro pap kaka maino kan gi Kokoto. Deber kanyalo sirikal mar county mar Mombasa nyalo kotele gi Abdul Somar governor. Deo nyalo yudo kaka nyalo spaw ni mondo ket kata okete loom mondo at least joma tuge kikinyere nikech ngi Kokoto. Hapa Mombasa tumeweza kutoa wachezaji wazuri sana ambao walicheza paka timu za taifa. Tumeona ndugu zangu alikuwa kama Armando amecheza hapa Kenya na amecheza hata huko nje Sweden. Tumeangalia vijana kama Dafa pia amecheza Kenya na amecheza pia Sweden. Wako wengi sana ambao wametoka hapa kwa sababu ya hii mpira. Na tuamini kwamba vijana wakiendelea hivi basi wataweza kufika mbali. Ile kitu ningekuwa ni wale makocha especially kocha wa Harambee Stars na makocha wengine wakubwa waje mashinani wachague vijana. Wakanyo ni jetugo Cole Palmer biro bedo ok e tugo e kind club mar Chelsea gi Atlanta e tuke mag UEFA Champions League kaka yorno mar geng'o hinyruok mare tok jetugo bedo kuom kinde gi hinyruok. Liverpool komachielo biro bedo maonge jatugi ma sulwe Mohamed Salah tok Salah dhir gi kocha Arne Slot. Liverpool biro rakore gi club mar Inter Milan. Tuke moko club mar Barcelona biro rakore Eintracht Frankfurt e kinde ma Monaco biro tugo gi Galatasaray. Tottenham biro tugo gi Slavia Prague ka Royal Union SG biro tugo gi Marseille. Yeah, it's good to see someone.
Bas mane kama we chenro maro imore ka wantiere ka gilize tieno Nyarogi anya kaka jaloko marwa dwoko erokamano ahinya kuom bedo kodwa ka en Ramogi TV. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Dendno Ombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Nini maber jokano.